I cannot tell you this is the way, this is the way. That's why one get training. In fact, the biggest sponsor of my training and Google itself, Google Kenya, who say you want to call nyithindogo, study this, how you can work online. Nikech online is a big thing. Intika da conmanship. Dejo mokobro nyisini one chulo pesa maka ito mi teach makama. You know, inyalo chulo pesa into pesa ndilal kamana. Emio, one of the things wombro timo and making sure upunji kake nyalo timo mano. Some type of business inyalo do after 1 month of training, small inyalo do after even 2 days of training, more after 1 year of training. For example, cybersecurity. Cybersecurity is a very, very big thing, and it is offered online. You mantiere that area. You know so much money. Makata bedo mujumbe kichako ilo pesa ilo. In 20-year-old bedo mujumbe, you cannot even compare the kind of money that you'll make. Aya ote machielo mar Vitalis Ochieng wuod game karari wachono ya ore Joyce amor gi twak madhi mbele amor gi jatele telo kenda siro dwacheno. Wacho ka ni penjo na maduong' ni computers mokelo faidi ng'ano gin jomage man kod lony kose jogi ma ipuonjo or gin jok man kod lony ma puonjo jowetegi madwaro tiegore. Wacho openjo ka ni to sama ipuonji gichudo kose ene ma idhi chulogi nikech wan kod jopuonjre mathoth madhi donjo kuondego mowacho ni mago gik manyaka ging'e chon kapok gidonje. Owacho ka naseneno kuonde mang'eny ma gik mabeyogi osekelo to gikone giruombore piny. Ichake maber to ofail. Koro pach mheshimiwa ber okete mana mijing'o mondo nyithiwagi otiegore. Chudo emakelo gabala to wacho kanyo ni to lunch koro ajipanga sama dhi kanyo kose mano bende ochiwo nikech en wuoth mapele. Ng'ato wacho ka ni kisetiego ji seche moko ji dhi tiegore kanyo non lunch be chiwo kose Kati be kiparo danga feed the whole of jomobiro apani ng'ato kibiro puonjri computer kod technology ka be program no to kisami biro to itingo kata muogi moro kata sweet potatoes ni moro mibro chamo nikech onge kaka nyalo organize kaka ji nyalo chiemo. At least ase organize ni computers akelo no kichul aptitude mibro penjin ibro ng'ini to level mari en mane because ka in aptitude manyalo timo gino titime gimadwa mondo wang'eni kisechako loso kech program one godo ok en certificate. Ok ni kitieko program no to mi certificate mo dwaro go tich. No. Program one godo en ipuonji kake itiyo online mondo yud pesa ni. Emen tiyo ma wabro ng'ego ni pesa ni miyudo ni en adi. Then we ask you for 10% mondo pesa no bendo bio konyo moko ochul stima, ochul repairs, ochul joma puonjogi. Ato kinde makuru setiego jogi bing'eni tiego ng'ato en one thing to miyo ng'ato yud tich is the next thing. Kusetiego ji bende nitiere ka ku connect gi tije. In fact, gima wabro puonjo ng'ato this program eni wapuonji kake yudo tich. Wapuonji kake yudo pesa kowuok e internet. The moment misechako yudo pesa ni wado mondo iwuog kanyo idhi tije tiyo nigo gimoro miyudo mondo iwene ng'ama chielo we nafas. Aya kanyalo mana medo somo moko kuom ote ma joneno magwa chwalo